keyo. Ramogi TV, Nairobi. Odonga ni weche mag Oula ni piny owacho mar kaunti ma Migori kwano lal manengo ne dirom siling milion 1.5 kaluwore gi Oula mokel kod koth mapek machwe e gwengego. Familia ma kwan gi ok tin ne 100 bende pi osedar e gwenge mag Nyatike. Jojo malero no matut ewi midhiero ma koth medo kelo Migori. Koth mapek machwe e kaunti ma Migori pod medo kelo midhiero, kaachiel kod kethruok mag mwandu mag ji giwegi, kaachiel kod piny owacho. Familia malo 100 mogigo mag Nyatike osedar e miechgi kaluwore kod koth mapek ka mwandu mathoth ma oting'o puothe kod kata rangach marwako pi e kar thiedho kaachiel kod keyo pi Oyani bende pi oseywero. Line wa matero pi nyaka Migori town, Oula mar pi ma koth manyochwe maduong' malo kalang'o obiro Oyani ka kendo ywero pipe wate, koro onge kaka pi ringe ei pipe go kadhi nyaka kuma ithiedhe mondo wamiye jo Migori. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Migori Christopher Osana wach ni mwandu mokethi kod pi e karangach marwako pi e kar thiedho kod keyo pi Oyani koro romo milion 5. Oula ni omiyo sara maduong' mokalo milion 5, to kendo wan gi luoro ni kaka koth medo chwe, pipe ma pod odong' mapoko galvat modong' ma pod ok oywero, to waneno be ka giliero onyalo ywero kaka koth medo chwe. Kethruok mar rangach marwako pi ni dhi kelo lal mar pi e kaunti ni ma Migori kuom kinde mok tin e jomachiel kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar pi. Ang'eyo ni pi ma Oyani ni ema savo udi ma okore malo 2 e Migori town kacha, kendo udigo kuom moda mapok waloso gini gibiro bedo maonge pi. Wakwayo gi ni wan gi pige kuonde mamoko, nitie pi ma Nyasare, nitie pi ma Ombobo hol, to nitie moko mokuny kuonde maler ginyalo timo tiyo godo kapod wang'iyo yo moloso godo pipe wa ma pi oywero. Tend migawo mochune kedo kod midhiero mag apoyi kaunti ma Migori yango ni kwan ji maromo 4 osewito ngimagi ka mwandu mathoth bende osekethore kaluwore kod koth mapek machwe e kaunti ma Migori. Wan gi ji 4 mosetho. Kuonde ma chalo Kabuto waseneno warnings kata ranyisi manyiso ni ka koth omedore jok modak kanyo dhi dar, kendo wakwayogi ni gibed motang' mondo kik Oula tergi. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni okenge mathoth oseketi mar kedo kod midhiero ma ikelo kod koth mapek gi. Koth machwe ni osekelo hinyruok kuonde mang'eny, ahinya e yorewa. Wan gi yore mang'eny ma koth oseketho, yore mag kaunti kaachiel gi yore mag national government, kendo da wacho ni kaka county government ma Migori wabiro temo mwanyalo mondo yore mokethore gi endi chak losgi mondo jowa matiyo kodgi oyud konyruok. Oganda modak e kuondego ma pi osebedo ka pong'o kinde ka kinde, kaachiel kod jogo eko matiyo kuondego mag kunyo mula, koro kon mondo koro bed ma otang' e kindeni ma bende koth mapek chwe e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.